To gitiyo matek ni singo miketo nyaka ichopi. Trevor, yie mondo aler wachni maber. Nimar ker kaka president, kisungu dende ni en symbol of national unity. Nyiso ni onego riw jo Kenya duto kendo mano ni kare. Oyiene Trevor romo kode, oyiene Mark, oyiene David, oyiene Ratego ni romo kode. Mak mana. Wawacho ni duond bura. Chama waluongo ni duond bura. Nyiso ni bura bet kae nitie duol. Ka nitie chik. Ka nitie kaka ji ringo. Kisedonjo chutho, ing'e ni nitie gimoro midendo ni ideology. Nyiso ni ere mise ma chama ochung'e. An kaka David Osiany, koro awach aja ODM mong'e. An David Osiany. Osiany David Machel en ODM. To ayiero ODM nang'o? Nikech ochung' ne gigo maparo ni an karango to berna kendo achungo. Wanyalo bedo gi dondi, wanyalo bedo gi ywaruok, wanyalo bedo gi gik mopogore. To ka koro chama osechiwo ni Mark nudhi bayo, ing'e ni Mark ni osiepna, nudhi rieru State House, to kaka udhi cha ok omoro waduoguru chien, iringi dikori thuon nyaka oringo chweyo. Iwacho ni kamane kaka duond bura nene, an aneno ni watim kama. Temomiyo noluonge mong'uonne. Ing'e ni nong'uonne nikech nowacho ni ago mos jaduong' ng'a timo kama. Taneno ka pod omedo ma ringo dhi. Wadwa ni mondo kaka MP mar ODM oringi kokalo duond bura ya jowa. Mos Ken dhi nego wa ka ni watame wuoyo. Ken, in kineno to telo makare chalo nade? To be isenene e Kenya Aparo ni ka? jogi ok ne ka koro